tiyo godo maneno ni giluwo lai makare kendo bende ok gikelo wechego manyalo mi kelo dangni mag paro ne jogo ma bende chiwo thieth. Daktari. For erokamano from for healthcare workers, and the process and very simple. There is no difference employing lakteche at the national level gi employing lakteche at the county level. The only difference nyalo bedo ni en mana resources ma counties wanigo. Lakini sama resources gi are available, to the process en very simple. Just advertise depending on gi gimidwaro at the county level. For example, kaka county mar Siaya en wawach ni disease burden mar Siaya en majorly communicable diseases. Sami timo advertisement cha tiwacho ni adwaro communicable diseases specialist marom kama, adwaro nurses marom kama. Ing'iyo every hospital ma in go, what gaps ma in go ma inyalo fill gi and the new recruitment mitimoni. And then kisetimo advertisement, you go through a whole process mar interviews and looking at the papers. I am very surprised. Koro mkajang mano kanyo en Dr. Onyango Ndong'a nanyisi kacha ni gik molos gi lwet dhano samoro nyalo kelo ng'ikruok matin. Kata kamano pod wadhi mbele gi twak ma kamano. En pichni maneno e wang' jowi mari go gin mag jogo ma gin jochiw thieth.